Owacho. Jatend od bura mar DP Justin Muturi wacho ni ok oikore mar bedo kod twak moro amora gi jatend piny Kenya William Ruto kata jatelo moro amora madwaro mondo gibed e riwruok mar siasa. Muturi wacho ni oketo maino mare kedo kod ratiro mar oganda jo Kenya kod adiera. Oloso e kinde mane oyuare alam e kanisa mar National Independence Church of Africa e kar chung' od bura ma North Imenti e kaunti ma Meru. Uko na haki, uko na uhuru wa kuanzisha chama chako ukitaka, lakini ukianzisha usianze kutusi wale vile vyama vingine, yeah? Because kila mtu ako na uhuru, eh? Wale wanajua katiba article 38, eh, nasema mambo ya the right to belong to any political party of your choice. Hiyo ni haki yako, hakuna mtu anaweza kunyang'anya. Na kwa hivyo hasa nimeona tukisema hii mlima Kenya, huu mlima Kenya tutakuwa chama moja. Never. When you say ati mlima Kenya chama ni kimoja, unatuambia sasa sisi turudi tumfukuze.